Wego mag volleyball podi kawarango kanyo team mar General Service Unit kata GSU ne odhi nyime gi tugo maber odiochieng' ma kawuono kendo pod omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe e liga maduong' mar volleyball pachoka. E alap manyayo team mar GSU noloyo team mar Nairobi Prisons set 3-1 ka GSU noloyo set mokwongo points 25-20 kapok giyudo loch e set mar ariyo kuom points maromo 25-17. Nairobi Prisons noloko weche kendo yudo loch e set mar 3 points 25-23. Kata kamano GSU ne yudo loch margi mano bang' loyo set mar 3 points 25-12. E tugo machielo team mar Kenya Army noloyo team mar Rift Valley Prison set 3-1. Tukegi biro dhi nyime odiochieng' makiny. Get 3 points, of which it was a plus for us, and I believe way forward it's gonna help us prepare for the playoffs, and I believe that we are going to retain back our title because we lost it last time. So we went to correct our mistakes where we didn't manage to get it right last year. Now that we are ready to for this championship that is coming ahead of us. E weche mag adhula koro kanyo team matugo tuke adhula jotugo maikgi ni piny mar higni 17 dhi nyime gi ikruok margi alap ma Ulinzi Complex motelo ne tielo mar ariyo mag tuke mag manyo otiko mar tuke pinje duto kata World Cup bang' wuok amodhi 0-0 e tielo mokwongo gi team mar Ethiopia e alap ma Abebe Bekila Stadium boma ma Addis Ababa. Kenya nyaka koro yud loch e tielo mar ariyo ma biro bagi chieng' Jumapili alap ma Ulinzi Complex kochakore saa 9 odhiambo. Kano wuoyo e kinde mane gitimo orako kocha mar Kenya Mildred Cheche olero ni jotugo biro timo manyalo mar donjo e tuke mag pinje duto e thuolo mag tukego. Joloch e kind Kenya koda Ethiopia biro donjo e tielo mar 4 mogik magibiro rakore gi Burundi. Tumelearn some lesson kutoka kwa opponents, their weakness. So when tumekuja hivi huku hivi home, tumetrainia about those their weaknesses. So ningependa kuambia mafans wetu wakuje kwa wingi, wakuje watupeo support. Playing this qualifier means a lot for us, especially for the girls, because it's a step closer to playing the World Cup. So all of us, we want to give our best as a team and try to get a positive result because the overall goal is to qualify for the first ever World Cup. Karimi Njagi